Safaricom dhi nyime koda safar mar dhialo kastembege kod mich kuom chung kodgi kuom higni 24 nyaka ne gichak chwalo chenro mag pacho ka. Safari kaunti ma Nairobi rumo kawuono ka gilimo gwenge mag Rongai, Ngong, Koroi, Bulbul, Kiserian e kind mamoko. Hilda Obuya ni kod ler mathoth. Elimbe margi e kor gwenge duto ma pacho ka e bwo chenro mar Safaricom Sambaza Furaha, kambi mar Safaricom koriwore gi Royal Media Services olimo Rongai, Ngong, kanyakla kod Kiserian. Kambi mar Safaricom bende oyawo duka manyien e gwenge mag Rongai e konyo chwalo nyime chenro gi ne kastembegi. Jodak ma gwenge mane gilimo oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag Royal Media Services kaka Fred Machoka, Tino Gal, Munai Generali kod jominye nyiero kaka Inspector Mwala kod jogolo magiero. Bringing in the Christmas cheer, and one of the things that is very important is that then we are also talking about the offers that Safaricom has, because I believe we are one of the cheapest offers in the market. Please do not miss out. You cannot afford to miss out on this greatest, biggest caravan. Yeah, you know, Sambaza Furaha na Safaricom Quick Receive. I believe we have actually painted the country green with Safaricom. Sambaza, you know, Furaha na Safaricom kote hapa jijini Nairobi. Kawuono en odiochieng' mogik makambi mar Safaricom olimo gwenge machalo kaka Rongai, Ngong, Bulbul kod Kiserian e kind mamoko mathoth e dhialo joheragi gi mwandu mopogore opogore kaka omenda mag goyo simu, gwen kod diek mag Christmas. Nisikia vizuri kwamba today I'm partaking that furaha of Safaricom. Na nimejishindia kuku hapa, tenda kula na familia yangu. Kwanza nimefurahia sana leo kuwa mshindi wa kuku hapa Rongai. Mimi sekta yangu ni boda, nilikuwa nimekuja kwa shangilia kwa sababu mimi ni mteja wa Safaricom wa zaidi ya miaka 10. Sasa nimefurahia sana vile nimefika hapa, wakanioji, nikawa nikaregister upande wa pochi la biashara na kuanga sijajiregister, leo nimejiregister. Safaricom obago nyasi ni mar gone kastembegi erokamano kuom chung kodgi kuom higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi e pacho ka. Gikwayo jo Kenya mondo mi obed motang' kod achudhe mag simu magochonegi ni gina pizzas mag kambino. Kumbusha pia watu wasiwe wakitapeliwa. Ile story ati tuma kwa hii namba, ile namba ingine iko na problem, uongo mtupu. Kochakore juma makinye, Safaricom kod Royal Media Services donje kaunti ma Mombasa kagidhi nyime kod dhialo kastembegi gi mich mag Christmas. Hilda Obuya, Ramogi TV. Kamana inya Hilda Obuya kom lipodno eramana kako wacho jo kaunti ma Mombasa koro wikoru michgo koro biro nuko chakre odiochieng' makiny. Wadhi kende yweyo machielo ka